Kendo kako okang' mar tieko midhiero ma jo bodaboda osebedo ka kaloe, riwruok moro mong'ere kaka Digital Boda oloso kit tudruok manyasani makonyo jo apiko e kedo kod midhiero gi kendo bero ngima jo bodaboda ma pacho ka. Jogo boda ywak ni moko kuomgi osebedo ka wito ngimagi kaluwore koda monj mar jonjore ma kinde ka kinde. Samoro bende gikoso tije kaluwore koda piem mathoth e sekta mar wuoth, kendo seche moko inenogi ka jokuoye gino mosebedo ka duoko chien chia mar tij riembo apiko. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nonoro matut ewi kaka lony manyasani no biro kedo gi moko kuom midhiero ma jo apiko kale. Okinyi mang'ich, gichiewo kendo gichopo e tich, ka geno margi maduong' en yudo tich kendo bedo gi thuolo mar kelo chiemo pacho ne anyuola margi mana kaka joma moko. Ma opogore gi jowetegi mamoko, jo apiko gi omanore gi kit tudruok manyasani makonyo gi kedo kod midhiero ma osebedo ka thiro chia mar sekta ni mar wuoth. Watiyo gi yore manyasani mondo mi wane ni jowa ochopo kuond madwarore sama nyalore, kendo wan gi yore mag wuoyo ma bende ok inya kwamo e kor ndara. Mana kaka obila bedo kod tudruok, gin bende gitudore mar ng'eyo arita mar gwenge ma gitere jowuoth, konyo jowetegi mayudo masira mar apaya kaachiel kod chiwo arita makare ne jowuoth ma giting'o. Sama watimo tich, wan gi app moro mwaluongo ni Zelo, en walkie talkie. Ochala kaka gimoro ma jowa marito kwe tiyogo ka. Koro sama adwa ting'i tapenjo ndara maluwo ni to yo mabire no chal nade. Koro idhi kona ni yono ber. Kokona ni yono ber, tadhi gi yono. Gimomiyo wapuonjore watiyo gi mae en ni mondo mi kopo ni wadwa yudo ajali, to waluongore piyo piyo waneno kwa konyo ngimane to gi ngima mar customer moting'o mondo mi ochop kama kare. Bende wakonyore gi kopo ni ng'ato nigi shida moro amora e kor yo, wakonyore gi mae, wawuoyo mondo mi wane aka wakonye e yo moro mayot. Ok en mana yore mag arita kende, riwruogni oketo okenge makare mar neno ni jogo ma gin go e riwruok ochiwo luor ne jowuoth kendo keto e tim chike duto mag apaya kaka yo achiel mar duoko chia e tijni ma ok osebedo gi nying maber. Kendo bende wang'iyo ni jowa obet maler, jowa oluwo chike moket mag apaya, kendo bende jowa man kaka gin jogo mong'ere gi sirikal, nikech gin jogo mawacho ni gikawo good conduct. Good conduct en gima sirikal ema chiwo, mondo mi otas no en ni iler pamba. Ka opogore kod bero tudruok e kinde mag tich, bende giloso thuolo mar lamo kinyi kod odhiambo ka gikwayo Nyasaye mondo ritgi kendo medgi yuto e tijgi. Kifika saa 3 usiku hiyo ni masaa yetu ya maombi. Hata asubuhi saa 1 ni masaa yetu ya maombi. Nikech mano koro karwa mar lemo. Samoro aneno ka jo bodaboda ok lem. Wan koro kanye kamwa leme, pastors waduto te wabiro kanyo ma walem kanyo. Mondo ng'ato bed achiel kuom jogo manitiere riwruogni, nyaka otim andika mong'ith kendo nonro mare mar njore kod bedo jaratiro non malong'o. Ka bedo jakanyo miyo jokanyo thuolo mar yudo kony e kinde mag yudo midhiero e yorgi mar tich. Kuonde mwadhiye iyudo ka wase yaro bedewa ma nyaka yud ka nitiere ng'ato me area midhiyeno. Koro ka wawuoyo e redio to iwacho ni adhi kama. To ng'ama ni kuchocha nyalo res nyisi ni ibiro e area mana. To nyisi ni kamidhiyeno rach kik idonji. Jo apiko ma osebedo e riwruogni mane walosogo pako ahinya ber magiseyudo. You are able to differentiate a normal rider, the normal bodaboda rider, from the digital rider. How? You are able to log into a database that is bikers.co.ke. You enter the particular number plate of this particular rider. You are able to know that indeed this is a genuine rider who has come to take me to my next destination. Ponono ni achiel kuomgi oyudo masira mar apaya kendo koso yudo kaka onyalo konyo familia mare, jokanyo e riwruogni biro kanya achiel mar konye. Unapata kwamba mtu yeye ndiye breadwinner na ameumia ako kwa nyumba. We normally come up with a certain amount and we contribute through the association. And then we present our contribution ili tu kumwezesha huyo mtu ajimudu yeye mwenyewe na familia yake. Erito chenro mag riwruogni, jokanyo idwaro mondo gol omenda matin juma ka juma ne agulu margi kaka yor bero ngimagi sama gine tich. Pale kwa wiki moja tukutosi sana. Kwa wiki moja uchape tu kazi yako, ukuje pale ulipe kama as low below 100 shillings. Na pia kuna ile kidogo vile ukiona wameng'ara hivi, ukiona vyaelea jua vimeundwa, so lazima pia wagaramike kidogo. Riwruogni ma osendiko ji ma ohewa 4,000 e boma ma Nairobi kendo nigi badgi e boma ma Kisumu, Eldoret kod Mombasa oting'o ji ma opogore
kendo ageta margi maduong' en kelo lokruoge ma owinjore e sektano mar wuoth. Kikundi yangu naweza kusema ya kwamba ni watu wamesoma sana. Juu hata hapa kuna mtu ako na bachelor degree. Kaluwore kod ber ma jogo manitiere e riwruogni oseyudo, ote margi maduong' en goyo erokamano mathoth ne jatendgi kuom kit telo maber ma osechiwo. I thank God for our CEO because he's the one who has brought everyone together. So he understands everyone. Anaelewa mimi kama mtu, as a person, as an individual, na anaelewa another person, regardless of whatever you do. Cynthia Onyango, Ramogi TV.